migosi Zablon Awange to kweda ahinya kaka ten county ma Kisumu pogo bursary kata pogo omenda go mabende miyo jopuonjre mondo koro dhi godo somo. Awange wacho ni chenro no koro ok tim e yo makare nikech ok ong'ere ni to gin jopuonjre mage ma owinjore miyo omenda go mag somo e yo maratiro king'iyo ni to giwuok e familia machal nade. Bende koro wacho ni omenda go gin achiel kuom yore go mag campaigns kaluwore ni jopuonjre ma oyudo omenda gi ing'iyo ahinya ni nyaka gibed ni gisomo e kar tiegruok mano maritime school, marine school kaachiel to kod mago mag kuonde tiegruok ma ipuonjruok e riembo kata driving school mabende Awange wacho ni mago gin mana mag jo county. E yo moro miluongo ni transparent, yo ma adiera adharani, gitemo wa e social center kama nitie chiwo meka bursary school ka nitie ywagruok moko ni stakeholders make education okobedo involved seche ma ipogo pesa kata muom mar bursary kata scholarships go. To mar ariyo bende ok wang'eyo ni nyithindo mokaw gin jok manedi adier. Nitie ywak ni nyithindo moko mokaw mimiyo bursary gi scholarships go gin jomoko moyier e yo mok ler. Wadwaro no gold list obed kinyiso jopiny nyithindo gi gin jok ma qualified mar dhi e secondary kata e colleges to migi bursary to onge triple. Nitie kuonde moko miyudo nyathi achiel omi bursaries gi kuonde 5 ma pesa be bedo excess. Mago issues ma wacho ni wan kaka stakeholders mag education, wan union leaders wan oyiero gi jopuonj. Mar ariyo nitiere jotend principal secondary miluongo ni kesha. Nitiere also jotend primary head teachers make primary no kesha gi unions nyaka bed ni bedo involved kore kwa nyalo neno kaka warieyo bursaries ma ichiwo go ma onge ywagruok. To sani tineno ka osemigi gisetieko ba gisechiwo bursary kore kiduongo wa e nyasi mar pogo bursaries go. To nyithindo mipogo bursaries go be waneno mana officials madongo gi jo siasa. Mar ariyo to waneno nyithindo moa e college achiel. Ere kaka inyalo kaw college achiel to miyo bursaries? Mano e gima jopiny dwaro. Ka wapogo bursaries wang'e nyithindo manedi, nyithindo maonge nyalo ng'enygi nie colleges mopogore opogore. Koro wa spread bursaries kata scholarships bimiyo nyithindo e colleges mopogore opogore. Ok unyal kawo college achiel mar ng'ato an individual kaka ma waneno ka Kenya Maritime okawe to ketgi kacha ni gin nyithindo migi 70 momi bursary. Mano ok ler, mano nyiso nitie gimiluongo ni favoritism. Sirikal kaunti ma Kisumu nyaka bed sani motang' ka wadwaro konyo jopiny e migawo mar somo to wakony jopiny e migawo mar somo to kik wakete siasa. Kik wati gi gimoro miluongo ni chiwo bursaries tem wakete ni wachako campaign kata wadwaro siasa. Issues mek somo onego bed mabor gi issues mag siasa.